Ochieng. Jatend piny William Ruto kaachiel gi jatend piny Mozambique Daniel Chapo notelo ne romo mar keto mwandu e pacho ka. Mahewo kembe 20 owinjore mar keto mwandu maromo dola bilion 2.9 e sekta mopogore opogore e pacho ka kamoting'o thieth, pur e kind mamoko. Ruto notiyo kod thuolono mar duoko erokamano ne johala kolero ni Kenya oikore mar chenro mar keto mwandu. Counties mathoth ma kamoting'o Nairobi, Tana River, Kitui gi mamoko gin mago ma bende osechiwo ler ni gibiro keto mwandu e yo ma kamano. Kenya is implementing a new package of cross-cutting policy actions designed to remove long-standing investment bottlenecks and significantly enhance the ease of doing business. We are strengthening tax administration by introducing VAT refund mechanisms for export-oriented firms and providing greater certainty in transfer pricing frameworks, thereby improving liquidity and predictability for our investors.